manyien wang kendo nyiso ni aduogo ma serious. Waduogo ma serious kendo wan gi joma dongo ma serious. Kama ineno wan gi pesa. Joma ne paro ni kawuono waonge dawa. Kawuono wan gang'o? Wan gi pesa. Makineno ng'ama wan gang'o? Pesa. Wan gi pesa ma serious. Makineno kama jomoko timore be jomoko goyo abal kuonde ka sani wan gi pesa. Anyisi ni en mari watin. Wan ndalo mang'eny tinde wawene mana ji wuoyo. Koro wanyisi ni nyiri te manie Kenya ka un kokidwa wero wuoyi onge pesa. Wanyisi ni pesa gin gik mabiro bang'e kendo waweu ma serious. Ni YouTube kanyo, subscribe to Steve Comedy, like, share, subscribe.